Machiegni nyaka Ramogi wadhi nyime kendo bang' ywe adundo no wadhi koro e kaunti ma Kisumu. Jopith rech mawuok e dho wath ma Ogal e kar chung' od bura ma Kisumu West mane oyudo lal kokalo kuom midhiero mar tho mar rech sani koro nyalo buonjo kaluwore koda chenro kata sir mag yudo mag chiemb rech kaachiel kod nyithind rech kata fingerlings mar chiro handgi kendo. Kony ma kamano wuok kuom tend kaunti ma Kisumu kokalo kuom migawo mar pur kod pith kawendo modhial ma otelo ne chenro no en gavana mar kaunti ma Kisumu Gire Peter Anyang'. Koro dani wawane kod Millicent Dhiambo men jafumbo marwa ma Kisumu mondo nyiswa ni to nyasi kata chenro mar yolo kata reso kendo jopith rech mane oyudo lal kaluwore kod tho mar rech magi koro chopo kanye. Gin kwan nyithind rech adi ma tend kaunti ma Kisumu ochwalo ne jopith go, to gin chiemb rech machalo kod mage ma koro mi jogo mondo mi ochak ochung gi kendo bang' lwar piny kaluwore kod midhiero mar tho mar rech manotimore e nam mar Lolwe e kinde ma nyochane piny liet kendo nokelo midhiero machal kamano. Millicent, nyiswa ne nyaka gie sani ang'o gini mosetimore? Osepog nyithind rech ne jopith koso eka chenro dhi nyime? To gin kwan maromo nade ma omi jopith gi kaachiel kod chiemb rech e nyasi ma kawuono? Ero kamene nya George Bati, achiel kachiel kwa wuok e dho wath ma Ogal Beach e kar chung' od bura ma Kisumu West, kumodo chieng' ma kawuono. Tend kaunti ma Kisumu kokalo kuom migawo mar pith, pur kod lupo ka otelnegi kod gavana ma Kisumu kaunti Ngire Peter Anyang' nochopo kaendi mar jolo kendo siro jopith rech ma bende ne orado kod midhiero ma wiyo yugno mar tho rech e cages higa mokalo chakre dwe mar 10 ma bende odiochieng' ma kawuono nochopo kaendi kokalo kuom kwayo mane jopith rech go endi nosechwalo negi kane walimo kaendi mondo mi gikonygi kod chiemb rech kaachiel kod kothe rech ma bende idendo gi dho ngere ni fingerlings. An kod gavana kaendi adwa nolerwa ni to ochopo odiochieng' ma kawuono kaka okang' makende mar siro jorech. Okelo chiemb rech adi to kelo fingerlings adi mar jolo rech gi endi mondo mi ginyal chiro ohandgi kendo gidoge wang'e kaka ne gin chon. Machiegni ahinya gavana king'iyo na kamera ang' ni lerna ni okang' ma kawuono ni uchope nade. Wang'e ni sani counties kata piny Kenya mangima nie airikiki matek, pesa pod onge, nitie kaka pod uturuto ne ni chopo ka mondo mi ikony jopith rech mondo chung kendo. Inyalo wacho ang'o e chenro michope kawuono ni to gi kwan mag chiemb rech ma ichopo go kaendi kod fingerlings machiegni? Ne wabiro gi nyithi rech miluongo ni fingerlings gi kisungu kechung'eyo ni dweche mokadho go ne gimoro otimre kama lich ahinya ni jogo man gi gik moko miluongo ni fish cages kata rech moketie osera e nam mondo dongi ne giketo osera go machiegni ahinya gi wath ma kanyo ne kama pi ok ler ahinya kendo muya maber miluongo ni oxygen ne tinie, omiyo nyithi rech notho mang'eny ahinya ma pesa mane jogi owito en chiegni kata na bilion 5 kata 4 e bichni kende. Koro nicho aneno ni kane wabiro kama waneno litno ne wawacho ni wabiro kelo nyithi rech kata fingerlings mondo mi jogi, omiyo ne wakelo fingerlings 200,000 200,000 mondo keti cages makaeri. To chiemb rech be wakelo kilogram 50 na 5,000 sorry, kilogram 5,000 mondo omi rech manie nam to kendo rech matindo mwakelo go. To en program wadhigo nyime bich ka bich kech wang'eyo ni joma pidho rech nigi shida no, kendo wasewacho ni waloso gi jomoko manie matimo ohala manyalo loso factories mondo obed gi factory moro kaeri manyalo loso chiemb rech. Kisani chiemb rech mwatiyogo a Uganda kochopo gato nengo ne tek, omiyo jowa mapidho rech nigi shida maduong' ahinya kuom yudo chiemb rech. Magi mipango mawango mane waneno ni masira manotimre cha koro watang' chon, chako chon we lodhi ajuoga mondo wang'ni kiko matimre to kata kok timre to jowa nigi yo maber ma pidho rech. Gin be ok ne ging'eyo konyalo chagi no ging'eyo ne en kihondko, ne en masira. Koro masira kosetimre kaka dhano maparo kendo dwa ni dongruok obedie, nyaka wang'i nyime kanyachiel kwatiyo matek ahinya gi jogo matimo ohala mar rech bich ka to gi jopidh rech. Koro kapok awi gavana, sani wang'e ni tend counties ne obuogo mar dhi e ng'anyo kopo ni pesa mowinjo bed ni ochwal nigi kowuok e piny owacho mamalo pok odonjo, nikech un be kaka tend counties un kod jotije ma ondiko ma bende dwaro chudo. Wachni nyalo wacho ang'o kaka gavana ma Kisumu kaunti? Naseromo kinyi kapok abiro ka gi jogo madwa dhi ng'anyo, jogo manie migawo mar afya kata mar health,
to nwaloso kodgi kendo wanyiso ni kaka sirikal ma Kisumu wan gi mpango gi banks ni ka pesa olayo mar osara to wanyalo yudo credit ma 1 month to wamiyogi. Koro wange kaka wachulo mano dhi nyime. To kena ka wach makoro timre sani pesa lewa ahinya. Sani ng'eno oselewo nyaka dwe mar 12 nyaka sani. Koro neno ni gik moko koro bet matek. To no wanyisogi ni ok en shida ma wan go Kisumu County kende. En shida mantie Kenya mangima nikech sirikal maduong' pok oyudo yo maber ahinya ma ginyalo rito go piny. Nenre gi bagni to gi digni to gi ng'ur. Mano ok nyal konyogi. Ka gidwa ni gidhi maber girito piny, bagni gi digni ok ng'ur ok bi konyogi ahinya. Taneno kama ne gima gitimo mang'eny ma gidhigo nyime. Wan joma noloso sirikal kan wan e sirikal mar Kibaki wang'e kaka itimo gigi. Ing'eni nwadonjo kata ka pesa maneni e guch sirikal ne onge ka Moi nosegine. To ok nwaywagre, be ok nwabagni, nwadigni. Nwadhi adhiya kaka waziri mar mpango na maendeleo. To chora gini within 2 months wasekete mbelewa. To wadhi adhiya nyime ma piny ochako dhi nyime motegno ahinya. Ka dine ging'e ni joma riek, to gima gombo wacho ni gima de gitimo. Gibie mesa mondo wanyisi kaka nyalo timo gigi. Kipod wantie, to wan jo Kenya. To wan joge be mowacho ni uwinjo waneno kubagni udigni go ng'uon mano ok nyal konyo wan gi mpango maber maloso piny mwanyalo nyiso koro wach mane minya nyiso jotich ma bende rito pesa koya kuom kaka tend ka manyalo nyisi ni joka ema kelo shida ok wan ng'e ni shit wan wang'e kaka loso ni kapo ni pesa delay for 1 month to wachulo jowa be wachulo to koro sane gidhi nyimi ahinya ni gwido chang'wen ing'e ni mano koro gikalo kiewo. Koro nyakwa nyiti winjo kik wame jowa safa. Wan madhi nyime miyo jowa huduma ya kutosha tukingoja vile itafanyika huku juu. Lakini kwa sasa watu wanabira piny kaka nwa mire kodgi. Wana waka kwa timu. Wacho ganu watime kiseme. Kwa wakocha. Wange kwa biro time mondo piny odhi nyime. Asante sana. Jatend migawo inyalo medo gimoro kapok adhir Jopith ma ogal mondo ginyiswa kaka gimorgo kang' ma kawuono ma ulimo gogani. Erokamano kabi medo mang'eny en ni wagone gavana erokamano kuom chopo kawuono mondo mi lupo fingerlings to gi chiemo. Jo lupo gine pith mar rech okwayowa ni mondo mi wakonygi wa rehabilitate this cooler. Waseloso gavana obiro keto mane budget mondo mi ka rech oa e nam to nitie kaka onyalo bedo preserved. Erokamano. Erokamano weche ndara be jogi nokwayo ta winjo ka wiwil ga winjo ni kidi moro bende ojuol seme kanyo mara. Mano to mare. Maro rech. Erokamano. Jandara. Aya machiegni Jandara nika. Jandara okay. Ng'ato ka ng'ato nigi tije. Erokamano ahinya jodalawa ma jo Osiri kendo jo Galbich. Aparo ni weche mag yore ne gavana osewacho kaka wabiro tim. Tadwaro mondo achak aler ni wan kaka county government ma Kisumu jogo mochung' ne barabara. Yo mawuok Obambo kabi Osiri ne wasekete program mowuoyo gi jo Kera ma en Kenya Rural Roads Authority en kilometers 15 kod 7 kod 9. Obiro chopo nyaka Kaloka Beach. Koro yorno wambe kaka county wadhi loso yo mawuok Chuthber dhi luka koa kanyo wadhi loso bridge Manyatienge. Yore giduto te ko Ramogi watimo mos kaluwore kod ng'ikruok mar tudruok marwa kaachiel Ramogi watimo mos kaluwore kod ng'ikruok mar tudruok marwa kaachiel kod twak mane dhi nyime kind jafwambo marwa Millicent Adhiambo kendo wadani koro nyakwa Ramogi winja ane ni to ang'o gini ma wachore kanyo. Koro mane en gima wadhi timo. Erokamano. Kidi maseme chana takode. Erokamano jakom. Pako machiegni. Inyalo lero nwa mor ma un godo chieng' ma kawuono kuom gavana chopo ka chwalo nu anyithi rech kod chiemb rech mondo ujolgo handa uchier kendo uber godo weche mag dhowath. Erokamano gi nyingan Moses Owino an jakom Galbich Management Unit to kendo an achiel kuom jopith mag rech. E kinde ma dwe mar 11 higa mokalo
tarik 13 gi tarik 14 ne wan gi kuyo maduong' ahinya ka rech no othonwa e cages kendo nwalal miwuoro. Gisani en odiochieng' mar mor nwa kaka jopith rech mogal kendo kaka jakom mar bich mogal ka gone gavana erokamano, gavana ma Kisumu County Professor Peter Nyang'nyong'o kuom winjo ywak jopur ma odiochieng' ma kawuono okelo ne jopur nyithi rech mwaluongo ni fingerlings to gi chiemb rech mwaluongo ni feeds ma jopur dhi chako godo pith mar rech. Agone erokamano maduong' ahinya kuom winjo ywakwa kendo ageno ni wabiro tiyo matek kaka jopith rech mondo weche mag chiemo e Kisumu County mondo med dhi mbele. Erokamano. Nyamana kamano George Bati ka watieko aduoko ni studio mondo idhi nyime kod kelo weche momedo tucho na mesa mar ke weche mondo mapid wamod go tach kai kwa wuoyo kod jopith kachiel kod 10 county kotenore kod chenro makawuono. George Bati. Erokamano nya Millicent Adhiambo kuom report manimba inya kotenore kod gima koro nyalo jiwo kendo pith mag rech e alwora mar Kisumu kendo bende en achiel kuom chenro makodhi maber. Kata mana yore mag choko osuru e kauntino nyalo dhi nyime mondo miyo jol dwaro mag bajet mar piny owacho. Wawere kod mago ma otimore Kisumu nyaka Ramogi wadugane e od bura mamalo mar piny Kenya ka wach motudore kod weche mag ochumi kod